erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo mochako loso mondo achak abed e Lolwe TV ka katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber ma Nyasaye ochako timo mondo achak anwang' thuolo mondo abed e studio ka wapuonjre kuom wach Nyasaye kendo bang'e walam kodi Nyasaye kuom wach manade madibed go e dier odi kanyo. Mane momiyo kinyi ni agon Nyasaye erokamano mosechopo e studio ka kendo in janeno mar Lolwe TV. Anyalo wacho ni ka in e odi kanyo kawane thuolo mari matin mondo ibed piny e thuolo ma Nyasaye oketogo ka mondo wasom kodi wach mondiki wapuonjre bang'e walem. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo kendo muma wacho ni onge gima tek matamo Nyasaye. Koro Nyasaye momiya thuolo maber gokinyi sani mondo abed e studio ka en kodi go wach. Emomiyo bed piny, kaw thuolo ni bed piny mos, chik iti mondo kuom wach ma Nyasaye miya kawuono ni ibedie gi ansa kata duoko kuom wach moro manade misebedo ka chandi. Kech Nyasachwa ema ikelo duoko kendo onge gima timo dhano ma Nyasaye ok nyal gole. Wach Nyasaye, muma wacho ni wach Nyasaye en Nyasaye. Ka ng'ato winje to nyaka tim gima duong' ne ng'at mowinje. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego mor malanga e piny Siaya County. Nyasaye omiyo thuolo maber ni omiyo adwa ni wasom kodi ka in odi kanyo kaw mumbi mondo wasom kodi muma mondiki e mumb Jo-Korintho. Kaw muma mondo wasom kodi Jo-Korintho mar 2 10 wachake kwan matindo 3. Kanye kama niego wach wadwa mondo apuonj gokinyi ma kawuono. Jo-Korintho mar 2 10 kwan matindo 3 wacho niya: nikech kata obedo ni wawuotho e ringruok ok waked kaka ringruok dwaro, nikech gilweny mwakedogo ok gin mag ringruok, to kuom Nyasaye gin gi teko mar muko ut lweny. Mane wach masomo sani madwan mondo awuoyi gokinyi ni. Jumapili mokalo ne wawuoyo kuom gik lweny ma Satan iko mogo kodo dhano kata mogo kodo mier. To mane wach madwan adhigo mbele sani mondo iwinj maler kaka Satan tiyo kod gimomiyo seche higni montiere kata generation man go sani thothgi hinyore e lwet jachien. Nikech gilwenj jachien ma jachien go dhano, jomoko sekaw ka gima gin lifestyle. Minyayudo ka ng'ato wuotho kod gimoro ko kian mano sila ma jasigo keto kuomi ma jachien dhi negego. Ondiki e muma mar Jo-Rumi ni msara mar richo en tho. To wan gi ji mang'eny ma jachien okawo to orwako richo kendo gitimo richo giparo ni en raha. To giko mar richo no en ngima gi lal. Niyudo ka ng'ato manyonego bed ng'ama igeno ngimane kethore. Makinyi tiyudo koka chal kod ng'ama ning'eyo. Nikech gima nyo donje nyo kong'e en silam jachien nyo chikone mondo jachien otiego ngimane. Ji mang'eny neno richo ka gima richo en gima kawaida. Kendo nitie gik moko ma dhano timo ma kata kikwere kata iwuoye kode to ok one ka gima gino gimonego aye. To giko mar gino en go kode koywaga ng'e kendo koonge mor. Kata obed mana nyathi manyako, nitie gima onyalo donje kata ka en skul, to en gima seche motime to paro ni en rieko kata en raha kata en lifestyle. To giko mar gino kong'iyo mos en gima dhi go kode noketho future mare. Kech wan go matin masomo mani skul to jachien raha odonjo kuome. En raha mar piny e gima opong'o wiye seche te. Wach momiyo nyithindo mang'eny kata koloro skul kaka sani koro skul nyolor kuom wik moro achiel ni, to nyathi ok tulie e ot mondo study mondo oyud rieko monyalo dhigo mbele gi somo. Iyudo ka gichapni moro sikune mar jonyuol onge kwe nikech nyathi. Sami wuoyo kod nyathini seche moko paro ni tame timo gimonego tim. Kokian gimodonje motimo no oseketho future mag ji mang'eny. Nyithindo moko manyiri ne riek, ne gin very bright school. Joma nonego bed jomigeno ahinya. To raha mar piny nomiyo future margi okethore. Minyayudo ng'at manonego bed sani kata ni university ka jachien oduoko bedo amadha gi higni moko onego bed go janyuol. Kech raha. Gima jachien nyoso eno nyone ne kara kok nyong'en mano silaha ma Satan nyoloso mar tieko go future mare.
Omiyo sani gokinyi kata kayalo tinya yudo ka nitie nyathi ma nyako modong' e ot ka ji dok e skul nikech osemako ich oyach ama en gi nyathi modhodho. Gimochope kanyo en gima nyo donje kanyo paro ni en mor. Kata kamano en silam jichien nyochiko ne mondo kethgo future mare kendo kethgo sombe. Kata obed mana nyathi mawuoyi, inya yudo ka moro donjo e peer group, en gosiepe moko maricho sana. Gin joma ok onego wuothgo, to mage jok momakorego. Wachno omiyo donjo gik moko onego timi seche ma pod otinie ni. Kech inya yudo ka nyathi ma ja skul odonjo osiepe nomiyo donjo njaga. Moko mirwake e mira, moko rwake e kuo. Otimo gimoko owinjore kode. Seche moko motimo kamani to en nyathi man onego bed ni skul somo. En oparo ni mano raha, kendo oneno ka gima mane gima onego bed notimo. Mano ok en raha, mano silaha michino loso ni kijana mutiego future mari. Giko mar gimitimono en ni dhi gowo ka wich kuot kodi. Kendo jok mineno motulia, mavumilia, madhi skul, kiny ninegi ka gidhi mbele. Kendo kiny nigi ndiki tich mar bet e miegi, ka in ibedo mana jok mane usomoga e klas. Muma wacho gi lweny mwakedogo kendo mar ringruok remo. Kendo gim lweny mechien go dhano ok en ma physical. To goyi kod lweny mar spiritual. Mino kinyal fwenyo ko wang'i koyepo. Ji mang'eny kata sama koro wawuoyo sani gokinyi, moko ni kod tuoche moko momakogi. Ok nikech tuono nohonre kuome. To nikech nodonji gima jichien nochiko ne, to gino go kode tuo makoro chome kode tho. Kendo mano gima nyalo timo ng'ato, ni yudo ka koro sani ng'ato ywak, kobet kanyo to ywak, kendo kuongo joma neno ka dhi maber. Chunya lit koneno ka ng'ato ngima, to en tuo. To sama ni wuoyo kode, nok neno ka gima mane gima onego bed notimo. Wan gima nowalo chode adier, ma chode no e tich motiyo. Kendo kata kiwuoyo kode no mera, to lia mondo rit ngimani, oneno ka gima jok mawuoyo kode go joma fuo. Mae wach mosemi ji mang'eny okwano kata wach Nyasaye miyalo kaka ura. Kech gineno ka wach Nyasaye wuoyo nigi gik magitimo, tamogi timo gik magidwaro. Wach Nyasaye ok otami timo gimidwaro, wach Nyasaye nyisi mana adier gima onego iluw. Yiero en mari. Muma wacho ni gilweny mwakedogo ok en mar ringruok. Gilweny michien go dhano ok ogoyi kod angum. Jachien ok bi goyi gurungu kata bunde. To biro seto ni mna gimoro matin tidonje. To gimisedonje ne gima dhi negi. Ji adi mosedonji mer, kaparo mer en raha. Ma en tiju kong'o ne tich moneno ka gima onyalo timo. Kendo kata kiwuoyo kuom wach me to chwanye, oneno ka gima iwuoyo kite. To kong'o mineno makoro madho makoro sani keto mbele, makata sani gokinyi Jumapili, i-prepare mondo idonje e bar, idhi entertain osiepeni. Kong'o no seche moko emotieko dalau. Kech king'iyo mos baba ni ne jakong'o, to mwandu mane onego bed nopuonjougo nomadho te. Magikone ne gino go kodu ni gima ber munyalo chwe lwetu dalau onge. Tin be gino chako luwi, ok ine gima kong'o nyokeli odu. Seche moko kong'o no nyotamo baba ni gima dak kod kwe. Ma seche moko mama ni nyoringo ka kong'o mar baba ni nyoriembe. Manyo wiu mudongo seche moko mna kipidho gi ji. Kech kong'o baba ni nyotamo mama ni dak kode. Tibe ka kori bet ng'ama duong' monegi par gima kong'o nyotime odu. Tini neno kong'o karaha kendo ibe donje gwi. Wacho miyo kata chiegi mikendo seche moko be onge go kwe nikech mer. Wacho no king'iye mos inyanene ka gima en raha. Kata kamano en silam jachien noloso ne dala. Mano tieko go kwaro to tieko go baba ni bendo chomo tieki kode. Gima nyalo mi ing'e adier en wach Nyasaye. Kendo iwinjo onge gima ng'ato timo e piny mapok ne ji otimo. To gima onego ng'ama riek par, onego to joma notimo timo no mbele ni nogo nang'o. Ere gima gino nomiyogi. Duong'o mane mane gibedo kuom gik mane gitimo makoro ibet timo sani. To kineno ka gino ne en bugo mane luto joka, in itony nade kok idwaro mana Nyasaye manyalo kalo kodi wachno. Gilweny magoyi ok en mar ringruok remo. Wan gi jomoko magilweny chien gogigo en dhier. Otame timo gima kiny nyalo konye. Kata otiyo en gi tich maber, en gi salary maduong'. Oyudo pesa monego timgo gima nyalo konye. To nikech gir lweny ma Satan ochomogo dalagi en dhier. Miyo pesa mayudo donjo lweti kod kisran. Wan gi ji mang'eny ma kinde ma pod onge pesa to kweni ani atie. To kotiyo tich moro makore chule pesa ma do invest go, tieke jachien kelo kisran, onyalo gore kata ng'ato ma ng'ano dhi donjne mamake, ma pesa no itigo i kes mar lweny marum kamano. Kendo ka pesa oserumo to kes no ruma ruma.
en jachien mok dwar gima nyalo konyi minyalo loso ma future ni. To mae wach manyalo goyi for a long time kapok ifwenyo ni mano gir lwenyo Satan iko magoyigo. Omiyo udi mang'eny ji odak maber ka pesa onge. To sing ma dhano chamo msara, tiwinjo ka dhako gi dichuo gore ot en lweny. Gima jogi olaro malich onge, jachien modak gi jogi e odgi ka, jachien mok dwar ber. Jachien moyien gi dak gi chandruok to ok dwar gima ber. Wan gi udi miyudo ka sama tin dhano chwanyore, lwenj ot mar dhako gi dichuo. To gima uwuok lweny wuok matin no yudo ka dhako to TV, moto sende, moturo gik moko te ot. Koro lweny ma ji oduokre kar mondo ji otie kaka joma dongo, tiyudo ka ng'ato ting'o TV maduong' go piny, TV migo piny kata mar 100,000. Mabarre makere, mito sande, mito kila kitu, miketh gik moko e ot. Gikone ni kiseketho gigi, to odni ma pod iduogi dakie. Tenu chako square one, inyalo paro ni gino en kiti. Mano kiti ta mano sila mar dhier modagi ni gima bero konyal bedogo. Kendo kiyum na kinde muloso gik mabeyo. Yeko kelo kisran. Genu gir lweny ma jachien go yugo kibi nene kaka iparo no. Bi okibi fwenye gi rieko ni ka wang'i ma iye okoyepo kuom wach miyalo. Nyalo timre ni kinde mona neno mama moro kato gari mar $1,000,000 kotoya to gi kite to goyo moketho kila kitu nikech chore chodo. Kuru gari kod chode kama girome akia. Kok mane chede dhiere modonjo kuom mama ni mar to gari kokalo kuom chode mar chwore. Moketho. Sama oketho gini, mae tie mwandu seche moko mar ode. Mako uso to chiemo modu miyo ger kata landi modakie. Tie mosega ketho nikech chwore chodo. Inyalo paro ni timo rieko. Kata kamano kiduogo piny mos kibedo gi pachi, tiro ni timo tim fuo maduong'. Gir lweny ma jachien tiyogo kibi neno kaka iparo. Kech gi lweny okedo go ken mar ringruok remo. En lweny ma kiroho. Jachien nyalo kawo dichuo to rwaki chode mondo iketh go gweth mar odi. Chote ne ma kuri tiyogo nikech kuro chodo kore ketho go mondo monego kony nyithindi. Migedo ka seche moko itimo gimoko negitim nikech mrimo maki. Ineno ga makosa ma dichuo motimo ka wiyo kene gimyechien omiyo gino betie. Teni Satan no create chode ni kuom dichuo ni mondo keth go mondo manie lwetu. Tinyalo konyo jachien tiche odi kanyo. Mako chako tinyi tieko ni. Ochako ketho dichuo koni tino kiti ketho bondo mag dichuo. Gikone nu dhego ka gima ber man lwetu onge, udong' kanyo ka koro udhier. Nikech kia gir lwenyo Satan tiyogo. To kata mana in dichuo ma koro ibet piny kene nago kinyi sani. Ne ane kaka jachien riembi kandiga. Gik mitimo ok nyis kata ni ng'ama riek. Ing'amo somo mariek ma pache ler, modhi skul. In kod degree kata isomo ikiwango mini ming'eyo. To rieko ni mar skul no kukonyi nikech gik mitimo ok chal gi tim ng'ama odhi skul. Itimo ko mok chal gi riek ng'ama riek. Nikech ing'e niya, ng'ama somo onego bed role model mondo ji te madongo wach na onego chal kod ng'ane. Tini be kibet piny gokinyi sani king'iya, kata nyathini minyuolo be kochako luwo timbeni mondo chal kodi bed maberni kuom kaka ichal. Muma wacho ni gi lweny mwakedogo kuma ringruok remo. Lweny mwakedo, jochiende makedo kodwa ok gowa lweny ma physical. Eno go lweny kiroho. Emomiyo keti gik moko ma ong'e maber ni giko gigo en tho. Giko gigo en ketho ngimani. Giko gik mitimogo en odi okethore kata dalani okethore. Kech wan gi mo jachien orundo pache. Ma en gik moneno gin mana gik mok nyal konyo. To muma wacho kawuono ni gi lweny mokedo kuma ringruok remo. To kuom Nyasaye mokete studio ka. Nyasaye non kod gi lweny mamuko ut lweny motegno mag jochiende. Kati ai dala mjachien nodagi. Nikati dhi kapango to kidog dala kod gi maber. Kech wan gi joma jachien oyien gi dak maber kapango. Onya daki ot malich ahinya. Gi kila kitu ot opong' mondo ni iye. Lakini dala kamo ai to kata mana kom ibeti ongego. Kata mana diel ok onyal nyiewo. Jachien okete ode kidonje to kata TV kende. En TV mar 500,000. Lakini ot matin ma 10 by 10 ma ng'ato nindie dala gi jachien tameno koger. Giko mar wach ni en bang'e jachien biro keto tuo kata okelo wach moro to mondo gi lod peyo te kech rendo tamichulo. Giko ni doke dala ng'ama ok notiyo. Mano silam jachien go gojo dalau. To kiyalo wach Nyasaye manyalo kedo no ng'ate lweny tineno wach Nyasaye kaka fuo. Unegi yie kuom wach Nyasaye mar warruok. Mundo Yesu Kristo modu Nyasaye mobed jal makedo ni.
galony magoyi kech gima notamo wuonu ma baba ni notho ka ok onene ber in ok nyal loyi kok Nyasaye momako badi kendo nyako winja seche moko isebedo gi weche mang'eny ka chunyi nigo parruok gimomiyo in ng'ama kendi otamore kech wan kod nyiri maber ojaber ndi kendo en ng'ama jaber makata kuotho kama tineno ka en nyar ng'ato manango romo majaber to jachien modak e chuny nyako ni okete ni en jok manindo kode to miye ichie monwang'o to ng'ama nyalo kende makawe kaka dhako onge kendo ji chako kode yor angera gi rutugo ka ng'ato wuonde ni in ng'ena dwena kendi magi los kila kiti yor miriambo madichuo ni wuondego giko en ng'ano damp to ng'ano kendo ng'ama chielo wach nodong' kodi ka sembi ka dhi kodi pile pile gima timi no ok en gima normal mano spiritual war lichino yawo kodi monde go ok idhi ka tedo kendo ibiro poga gino wegi nyithindo ni onge kod wegegi kech wan gi matin ma jahigni 20 gi wiye to osanyuolo nyithindo 3 to nyathi ka nyathi kod wuongi kiluwe mos to mipenyo ang'o matimore to ok osefwenyo ni mano gilo nyocheno anego piny mabiro mitho ka higni mag tho pok oromo wach ni osechopo nyiri moko e derruok mon moko bo osechamo sum nikech frustration maginene ngima to gikia Nyasaye ma ng'ato nyalo dhi ire mondo gole alwany machien goego nitie Nyasaye mokete studio gokinyi sani mondo ayal kuom Yesu ja Nazareth minyalo yie kuome mondo okonyi kech dongineno kotamo riekoni otamo berini otamo chiama ingo isetemo griekni te kwamogo te omidong kipango odito nyako monego bed kama ode kama kende okinyi sani mama wacho ni lweny mokedo go kuma ringruok remo gimago ino ok en gima dilo griekoni be ok nyal loyi gi sombi kata ujusi ma ingo gino dwaro warruok ma Yesu nokelo greme msalaba Kalvari mundi yie kuom Yesu Kristo mondo wari yeko gonye jela mjechinu tuwe mono tuwe nyaka mamani kichwani gi nyako makaka min gi nonyuolo motero nyithindo na dagi madagi manopidhe ikako besa nonyuolo wen min gi nyithindo min gi mapidhone minya yudo kadayo moro dong gi nyithindo moko adeki ot machando wiye gi nyithindo moko mabe timbe gi richo kabisa manyako nyuolo kelone nyako pod odhi bayo oko kedo tamo ukinyi sana nyalo wach manyalo tiyo kolweny mago odi kendo katibend mama mamine nyithindo inyalo nyuoto ichal dhako moko nonyuol kete nyuolo nyithindo moko mikwe wan gi mon monyuol to tero nyithindo skul mopuonjo moko graduate moko dhi colleges to ok ichal dhako monyuolo nyithindo mosomo kech onge nyathi kuom nyithinde menyuolo manyalo konyi gina mobaro te onge migeno kuome kendo chunye let kineno mbese nyithindi ka gin joma otulia matimo gik makonyo tin meki moko donje kongo madho mduoga wacho ni onge to onge adier nikech koyudo msara otieke kongo te onge gima ber mineno kata ka ikero mar kende ten musumba matedre kende jachien mar dalano tame dak kod dhako ini kende muduogi pidhe ten wuoyi monego bed gi ode kech jachien dalano dramore adier modong duk anyalo wuoyi gokinyi santi nyalo go kwano mine ntie mon machalo mon manoko mon wetegi anyuol idong ka dhako moko nonyuol adier kendo kata kene gi nyithindo to gima nyithindo go konyigo onge kendo nyuolo semi jonyuol moko tho ka igi mag tho pok oromo ke stress mar nyithindo utaminindo uteno sama jindo ionge kwe nikech gik matimore kuom nyithindi ma ikwe to ne mano gilo nyo Satan nochomogo odi to wan gi Yesu ratego dal makimako gokinyi sami winjo kayaleni to nyalo yawo lweny gi jochende maketho odi kendo onge gima tamo Nyasaye onge gima nyalo loyo Yesu Kristo mod Nyasaye kata obedo tho maneko mecheno chomogo dala moro kech wan gi dala mechende geji making'iyo mos to dhano tho rume dalani joma tindo tho joma dongo tho unego ji utieko makata seche moko wuoyo kodi gokinyi sani to king'i dala uji osetho ma in mineno kagima in next kendo ibe luoro mar tho no wuotho kodi wan gi joma ne tho neko miere gi mane giningo magidhi pango magiringo magichweka pango gidog dala wacho dala rach onge ng'ama nyalo pondo ni jachien kata idhi ndege midhi Amerika kiparo na Amerika e super power makidhi chien madala umanego jokinyal lawi kure mobro negie maduki ka in parcel kotingi koketi in parcel ikeli dala gima nyalo mi tonye tho maneko dalau en yie kuom Yesu Kristo mondo war ngimani mondo bed nyasachi tiboneno ka gima timore no Yesu chungo kech ene jal mochungo tho dala gi Lazaro ka jachien tho sekeno onego Lazaro mokane liel ng'ano manong'e Lazaro mosetho nyalo bedo mangima nuge sama Yesu biro
to janyuola cha nyiero giwacho ni en osiepni koro timie gimoro wane. Nigi kia ni Yesu kobiro to kelo duoko ma dhano ok nyal. Sama Yesu donjo to yudo ka dalo pong' iwuoyo kod Maritha gi Mariam. Jok mago mbaka gi Maritha ni hoye kendo Mariam gin anyuola. Mung'en Lazaro manye en wuod dala mawuonu lo osetho. Wago gin to ging'en gin pimo pong' gin gi onge teke dala. Gino osechako nyaka pogo mwandu Lazaro. To Yesu kobiro chien to duoko Lazaro mabedo mangima. Ma jok mane paro Lazaro sebedo ma onge nochako ne Lazaro kochungo. Wach manu tiyo ko meeting manane dala. Kech wasik dala no manungi nu nego Lazaro mondo miondo dong nigi. Noneno ka ng'at mane giparo gi tieke mochako bedo mangima. Ukinyisa ni kati serumo machal nade. Kati ibedi ng'at mane nigo mwande lwete. Yuchine no luwi motengo lwende lweti moti donga michayo ma jiunge nga mageno kuomi. Manyaka nyithindo ma in mane konyo mamoko ni puonjo tindo chai. Nyasachwa nyalo chako duoko gene ngimani. Kiyie kuom Yesu Kristo mawuode. No duoko Lazaro geno mar ngima. Ka Lazaro setho motop ndala ng'wen enie liel. To Yesu kobiro to thoe mowe Lazaro. Ukinye masani kata beje chendo kongo mono ketho tich ni in. Momiyo tiji manitiyo no oriembie nikech mer. Nyasachwa nyalo chako kechi kendo. Muchako timni hono. Majo muchai chak musig lwetgi ariyo. Kata bede nyako mjiche notamo nok nyal dhi tedo miyo in ka joro mi family meeting tini mbaka maji goyo. Weche maji osiepe ni wacho ni kata ma jowedu wacho ni kata nyima nyithindu wacho ni miyo chunyi bedo malet. Momiyo tindo kidwa romo kod ji. Pod nitie Nyasaye sani ma ped nyalo golo wich kodno machak duok ni geno. Michak ibed ng'ama ne in. Onge gima tamo Nyasaye. Gimomiyo Nyasaye ok chung kod dhano jodagi warruok. Ondikie mu mar Johana Injili 9:31. Yesu wacho ni wang'eyo ni Nyasaye kunj lamo mar joricho. Gimomiyo iywak kilamo Nyasaye to duoko onge. Pok iyie warruok. Idwa ni lem itim richo. To richo emomiyo Yesu nogure msalaba. Mondo jomoyie kuom Yesu Kristo weni gi richogi. Tini dagi yie kuom warruok. Gik Nyasaye dwa mondo timni ok ne yudi. Dwar Nyasach waru gokinyi sani. Gik matimigo Nyasaye biro loyoni. Kech eniema en gi teko molo nyaka juoke. Kendo Nyasachwa en gi teko molo gimoro amora. Kata obedo tuo mipimi osuptal tok nwang'. Wan gi jomoko ma tuo mok yudi. Kata tere ma timni scanning. Kata pim rembe. Ok yudo tuo to en tuo die dende rame. Dende dhi odhero. To tuo matuo ok nwang're. Mono gimotamo kompyuta ok nyal tamo Yesu. Yesu ng'e tuo no nyinge kaka otiyo kama odakie. Kiyie kuom Yesu gokinyi sani to ibro chango kuolemo. Onge gima tamo Nyasaye ibro changa sani. Kata ini ward inindo kanyo kituo muchi tin dendi odheri medi pigremo. Iwinjo ka gima ndalo ne tin e bwo piny ke chiegni go tho. Yesu manuchiru Lazaro ema yalo sani. En gi teko mar changi osuptal kamininde. Kiwinjo mi yie gi chunye ma iye. Gilweny mokedogo ok en mar ringruok remo. Bende kati bedo gu mwandu ok nyalo goli gima goyi. Wan gi joma nigo pesa, nigo gik moko te ma dhano nego bed go e piny ka. To gilweny madala gi mar musumba otame dag dhako. Umiyo dak musumba ta en gimoro amora. Ket gima goyo pesa ok nyal tieko. Kati bedo gu millions e bank ok nyal wari lwet chien masandi. Kati bedo gu billions of money ok nyal goli lwet mer mar ura momaki. Gima nyalo goli kanyo en wach manyalo ni. Kiyie kuom Yesu Kristo ma od Nyasaye mondo wari gokinyi sani tibro neno hond Nyasaye ngimani. Seche moko isego lam gi certificate mondo ok ne go lam. Ma joma ni usomo go sani tiyo ni kod gik mabeyo mag seloso. Gini imanyo matindo tami mi go tich moko chal gi sombi. Tich mitiyo tipondo ni jomo ng'eyi. Makin no ng'amu ng'eyi kabiro tipondo ne mondo kikone kamitiye. Kech tich mitiyo ki chal kodi. E chien mar dhier mar kwamo madalau no chung mbele ni. Ma in kamora mar mi manyeti to ken wang'e. Momiyo jomoko mosomo mawuoko ben kata gi nosomo kata mobedo kata daktari. Yudo ka seche moko ndika kata mana watchman. E chien ogole tich mano somo kidi tich moko nosomo. Kech tiyo manya motame. Iwinjo ni bano gir lwen me chien ochungo mbele ni. To nitinga manyalo dhire oko mbele ni. Mi chope gimonego ben in. Mi poka Nyasaye mi gik moko ngine pande yudi. Gir lwen magoyi no Yesu ng'e. Ok nyal tame tieke gokinyi sani. Kiyie gu chunye ma iye kineno kendo bendi ifwenyo. Na dier gima tima ni okalo rieko mar dhano.
Jachien we wuondi ni koro iwuotho kuom ajuoke mag piny na ajuoga mondo odhi okonyi. Ajuoga ok nyal konyi. Ajuoga wuondi awuonda nikech mokwongo kata king'iga ng'ama idhiga ire mondo okonyi okwamo moloyi. En imo onge geno, en ng'at ma jachien odino ni makata in kod ber. Ng'ama ineno ga midhiga ire ni koro ni mondo okonyi yudo tich, en imo onge ga tich mokwongo. Midhiga ni mondo mi yadh hera mondo idag dichuogo kweno, ema onge kata dhako. Musumba madag dhako tamo. Ni koro ne dhiga ni mondo mi yath moro no mi dak kod dichuo. Akweri nitie Nyasaye mong'eyo gik monego timre e ngimani. En onego chome gokinyi sani. Kichadwa lamo Nyasaye gi ng'ama winja. Mubet piny to nena adier to wacho na adier. Tie gi lwenje machien gogo ngimana. Mako ka donjo kuom Nyasaye to kanyal kalo. Mama kata obedo chien mukete ni kimako ich. Titimo dweche adek to bang' dweche adek ino nyaka wuogi. Gir lweny machien go igono kawuono Yesu nyalo goli alwete. Kiyie gokinyi sani. Kata ichino tami dichuo. Gik mipango ok timreni kaka ipango. Wan ng'ama ko plan maber to jachien kelo ne marach motimo. Wan ng'ato magi moro mopango kuogne kaka odwaro. Gik to timo kod aisuru. Wan ng'ama kinde mo plan gimo nego tim, jachien ne kod ala gima pesa monego los go gima dhi konye, odhi tigeli en ng'ama tho. Koka manya jachien kelo tuo to tuo no en gima dhi kelo bill mar millions of money, pesa no tiye bill mar hospital. Gikono dong ko chako square one kendo. Kawuono adwa lamo kod Nyasaye. Kama nitie kinena sani wadwa lemo. Omiyo nwang'ari yie chunyi sani mondo walamo kod Nyasaye. Kata nyathini no lalo oko. Yudi ye kawuono iluong nying nyathino samo lamo. Nyasaye biro dwoke. Kata churi noringo mowiye ot gi nyithindo. Yudi ye luongo nyinga dichuono kawuono Yesu biro dwoke. Gimoro amora midwaro yudi ye sani mwadwa lemo. Kiwinjo ka yo limi mondi mak TV minena ni make. To ka chunyo limi mondi go chonge piny. Mondo walama ne kod Nyasaye. Walamo. Wuro maler Nyasacho muma, Nyasach Israel. Erokamano kinyi sani kuom turo silate mag jachigu. Mogo nyathi manyakoni momiyo nyathini onge kod kwe. Nyasaye silam jachien gogo dayoni kata gogo jaduong'ni. Silam jachien gogo dichuoni kata dhakoni Nyasaye. Ituru kendi keth chuth kochakore sani. Jal matuo ruoth rie bade mondo mi change. Dhako mokoso kwe kinde gi chwore magidag ruoth migi kwe. Nyasaye moklomo nyaka chieng' rie badi ruoth. Dichuo makoro manyo tich ok nyal nwang'o nikech jachien otamore. Kawuono mako loch mar chuny marach mosechung' e nyime. Yawne yor tich mondo igwedhe. Erokamano kuom timo ng'ato ka ng'ato kuom gima nade ma ng'ato osekwayi. Kich Nyasaye ma jadiera. Duong'o dogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwaselamo. Adwa ni ibed gi yie kuom Nyasaye nikech duto te nyalore ka ng'ato yie. Ni gimi kwayo Nyasaye osetimoni. Kendo ibiro bedo kod neno. Atieko kafulo nyinga kendo. An Bishop William Abol. An jalego mur malanga e piny Siaya County, dala wan Matera School kanyo. Sani adak e piny Olympic Kibera Nairobi ka. Kende piny Kibera kanye kama ne kanisa kama tie tich Nyasaye. Kinyalo dwaro bire kanisa kama antie. Ki wok michopo town, the railways, kata Kencom. Kencom ibo yudo bus number 32, madhi Kibera. Railways nitie gari namba 8 madhi Kibera. Lor Olympic stage. Kiselo stage mar Olympic, namba na mar sim ringi screen ka. Ka mundi gochna, mundo direct ka kichopo kama wantie. O kaine piny Dandora, wan kanisa Dandora kanyo kigo sim wabro direct ka kichopo kanisa man Dandora. Wan kanisa Kayole bende kigo sim wabro direct kanisa ma Kayole. E piny Siaya County wan kanisa ni kone mopogore wan kanisa Imbo Usenge. Kigo sim wabro direct kinyalo romo kod pastor man kanyo kata piny Ugenya wan kanisa piny Siaya. Wan kanisa kone mopogore kigo sim wabro direct. Namba mar sim ni screen ka Safaricom 0721 280025 0721 280025 Airtel 0782 495083. Inya yude YouTube account mara bende ibro yudo puonj mang'eny mani YouTube kanyo. Ki subscribe Bishop William Abol e YouTube ibro yudo puonj mathoth ahinya. I subscribe Bishop William Abol. Nyasaye mundo gwedhu nyaka Jumapili manyien. To seche moko inyalo go simu tiyudo ka seche moko kamako kaka kawuono gi Jumapili nikech ane church. Ng'ama chielo nyalo mako ama seche moko gocho tiyudo ka mako nikech wane service. Goch mande ken gwach midwa nwuoye mondo wawuo walam kod Nyasaye. Nyasaye mundo gwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.